achiel mar industrial attachment to waparo no bokonyo jowagi. Goya erokamano. Erokamano ahinya japuonj kuom lero yo makare. Ka gik ma ilose kanyo tudruok malong'o nyalo bedo ni kanyo onge kinde migepe mopogore opogore monego bed ni chwalo tije kod kuonde mag tiegruok. Wantiere kae kod Leah Omil. Leah, pod wan kodi karka to oganda mathoth ang'e nang'o yudo thuolo mondo wasom ote madonjo karka achiel kachiel. To gima nitie ka kana pok wadhi ir samora nitie penjo mantie karkacha. CV kata bedo gi ikruok makare ni ne ng'ata ng'ata manyo tich. Kata nyalo medo mano mana penjo samora kanyo weche mag tije. Ng'ato penjore kacha ni CV achiel motiyo kata ko apply go tich mar bedo jafwambo. Wayudo gi kacha pile ka pile gin jogo ma dwaro tich Ramogi tigi ka. To CV moro ka moda kwayo go tich mar Ramogi ka mar bedo jafwambo. CV achiel moro mar dhi tiyo go e bengi kama samora tiye kaka bank officer oda dhi tiyo go kumoro kaka tutor mar subject moro kumoro mana CV achiel mantiere karka. Nitiere kidienje mopogore opogore mantie. Oganda manyo tije kendo lwar nikech ang'o? Koro angiso gajinia kawuono kantiere kambi madwara kaka career coach. Okanyal tiyo gi CV mana tiyo go kaka merchandiser oro application. Nyaka andik kang'ama manyo tich mar career coaching. Kura wacho gania for every CV mora mora maitiyo go oro application nyaki team editing. Mondo seche ma aore irange tineno ni Leah manyo tich mar bedo career coach. CV achiel ni podi nyalo loke mondo obed mar project management. Koro for every application ma ioro oko ne tich nyaka irang niya job description no wacho nang'o, jogi manyo ng'ama chal nadi, to CV na chal nadi, titimo editing. Awacho gania team spinning, iluongo ni spinning content. Spin content mondo karango JD job description, then karango CV kata ka oboke mar manyo tich, karange taneno ni mae ng'ama na manyo. Mano e gima duong' mantiere karkacha. To jogi mano loso kata gi samora gin jogi ma ok oyudo thuolo mar chopo e rang'iny mopogore opogore mag somo. Pod gin gi thuolo mar oro kwayo nikech ng'ato penjore ni CV ma Leah wuoye sani magi gin mana CV ma jogo modhi e sikul mbalariany mopogore opogore to nok mar tije ni pod dhi medo bedo karka. Iyie koso in gi geno ni tije gi duto gin mana mag andika koso ng'ato bende nyalo wacho noyo we wuogo ko mondo mi achak ohanda kenda kaka in bende in gi mano mari ma itimo weche mag coaching. Jok ma nigi paro machalo kamako samora nigi mare mondike to chak en gi mare motimo nade motimo en owuon koro weche gi mag pur kage kacha nyalo bedo ni en mane manyalo bedo ni in gi yie ahinya ni nyalo bedo ni konyo oganda koso ng'ato kaka line modwaro to ringo. Nuane penjo. Kanitiere thuolo mar tich ma oganda manyo. Nitie jogo ma ok oyudo thuolo mag chopo e rang'iny mopogore opogore mag sikul. To en gi teko mar chako ohande. Onyalo chako mane ma gidhiego ma ginyalo wacho ni ka to nyalo miya yuto machak andik ng'ato kata tich bende. Ohala mane ma ginyalo chako? Mano lure gi kipawa momiyi, mano lure gi talent ni, mano lure gi skills ma in go. Nitiere gik ma waluongo ni transferable skills. Number 1, are you a good communicator? Anyalo keti kanye. Inyalo timo ohala, nitie joma nyalo timo ohala mar adier. Nitie joma nyalo dhi e pur, farmers, nitie joma chal kamano. Koro onego seche ma to gimok timre e Afrika en niya seche ma nyathi dongo okwanyal ng'ise niya okwanyal miye roadmap mar nyathini nyalo bedo ng'ama chal kama. One so focused nyathini nyalo bedo wakili, nyathini nyalo bedo laktar, nyathini nyalo bedo engineer, nyathini adwaro ni nyathino bed kama. Lakini ikiani skills mag nyathini kata tekrene ginang'o. Nitie joma kata kiore tijno gibo tiyo. An natiyo from 2009 to 2014. To chieng' moro nachiewo mawacho niya ok anyal tiyo. Nitiere joma ni gifted
We call them gifted people. You cannot box them. Okinyal keto gie container iwach ni ma communications expert. Dawe. Ngano nyalo timo communications, operations management, farming, onyalo timo gigo te and gifted. Koro ngat machal kamano, onyalo timo pitching. One gi pitching documents. Iloso ne profile. Mawacho niya, ngani and multi-skilled. Onyalo timo hala. Omiyo wakete LinkedIn, waloso ne profile, manyalo konye, tudre gi jok ma nyalo konye, chako hande no, e group. Kinde ma iwacho ni janyuol nyalo bedo kacha thuolo